mar Radio Lake Victoria, duond jokanyanam. Kawang'iyo picha maduong', kiwinjo statement mowuok e dho Mheshimiwa Paul Abor, wasewinjo statement mowuok e wi dho Mheshimiwa Elisha Odhiambo, wasewinjo statement mowuok e wi mowuok kuom dhogo Karoli Omondi, Gideon Ochanda, Dr. Gideon Ochanda, Walter Winobe. In fact, bang' romo gi jatend piny owacho, gichak gidhi giromo gi jalup jatend piny owacho. Ma nyiso ni en defiance ne party mano yiero gi, to kamano the case. Wegi kanye e chung mar siasa gi tend duon buchu. We awach ni moriere gima jogi odhi ome State One House. Jogi odhi e State House ni mar mondo mi gi keth gimiluongo ni mbii mar Raila Amolo Odinga e Luo Nyanza. Mano kende nikech ka wang'eyo teko mane ma gin go. Gina jor bura, ok inyal pimo gi gimuru Raila. Paro ma gin gode manok. Gi kaachiel kod jok miyudo ka keto gi together. Withdraw that statement. I want to withdraw. In fact, ngamone no wacho maracho tira e court. Mano ka bi withdraw. Wane radio. Wane nyakalondo. To mano pacha radio. Mano pacha ma ng'ato nyalo tira godo. Nikech wami platform mar wuoyo, ng'ato nyalo wacho ni wane mo mi platform. Koro for the sake of the listeners, withdraw that statement. Richard, yina moda explain wach mar paro manok. Ing'eni paro manok e kena yanyo. Ka explain nikech aberia kisungu. Ang'eyo gimilu paro manok ka ng'ato nyisi mokwongo ni in stupid, ing'eni manok ayanyo. Tiende ni in mana matin e chuok gi ng'eyo. Ok en beda full. E chuok gi ng'eyo. Gima wacho ni jogi chuok gin gi ng'eyo matin. Ero, mane the right word. Gin ng'eyo matin. Mano winjore. Yes. Mano be gin gi ng'eyo matin. Gima ya wacho ni gin gi ng'eyo matin. Ing'eni gi kia ni jopiny ong'eyo sani. Ni gima Ruto temo timo ne migosi Raila Amolo Odinga. En ni mar mondo mi ging'i ni gitieko teko mare e mbii mar siasa mare e Luo Nyanza. The last time mane wan ka ni wacho ne jokanyanam ni pok notimore, ok bi timore, Muluor Rengo bo wacho. Ni lengo mar jogi en temo tieko mbii mar Muluor Odinga. Joma notemo kinde mag Jaramogi. Riwruok mar Azimio la Umoja meno dhi mbele kod romgi mag galamoro mag siasa. Giko juma ni gin Kakamega, gina Trans Nzoia. Coincidentally, kata kum gimomiyo kwang'e gimomiyo jodito mag Azimio mamoko, Charity Ngilu, Migosi Ali Hassan Joho, Junet Mohamed, mago ne gin ruedhi madongo mag Azimio. Dak wanen gi rom galamoro gi mag siasa. Matimre gi sani. Ok ing'e ni samoro nitie achiel kuom gima nowacho ni ok nene ne ji wacho ni ok nene ga, but nowuok mowacho ni kata be ni ok nene rombe mag siasa mag Azimio. Mano chairman. Kata be ni ok nene rombe mag siasa mag Azimio. To weche mago mag Azimio to entiere gi dhod chunye te. Koro yo machikita mowacho ni Governor Junet Mohamed, Charity Ngilu kata gionge to gintie gi Azimio. Gintiere gi Azimio. Okay. To bende pod en lweny ma pod dhi nyime. Maybe gidhi donjo, idhi chakne gi mbele ka. Wakili. Gima wadhi Kakamega, wadhi Kitale. Exactly. To mokwongo e weche mag jok mineno gima watemo wacho chien kani. Ing'eni gima duong' matimore ne. Kik waluor bende wacho seche moko. Nitiere jok moko miyudo ka ng'iyo kaka twagore. Kaka ji medo donjo. Mayo mina miyo example last time. Gimiluongo ni bolo gimiluongo ni section 2A e ndalo Moi. Nochake gi dhano mana mane yudo ka nopong'o pickup ken. To giko ni nodhi obedo vuguvugu maduong' mane dhano duogo wuora. Koro miyo gima timore sani en gima inyalo neno ni dhano ineno katin e iye. To kendo chik ng'euru mos. Ne kaluwore gi jopiny, nyaka oganda mineno mamoko, mineno ka pod sani ni e UDA, dhi chopo maduoge e gimiluongo ni Azimio ka. Ng'wech mineno wadhi goni. Nyiriri apar, wach ni mogik Dennis, wach ni mogik Wakili. Wach ne mogik madonga wachien mana wach ngima manyaka gie sani koro idho ni oganda jo Kenya, oganda wata ahinya joluo. Wawuogru oko wamanye gima wanyalo timo. Kik waket geno ahinya kuom sirikal. Kik waket geno ahinya kuom piny owacho. To kech kawa. Wantiere gi lope wanyalo puro, wantiere gi pi alwora mar nam Lolwe, wati gi pigni kaka yo mano mar kelo ber ne wan wawegi. Inyalo paro kinde machon. Jaluo ne nitiere gi dero, jaluo ne nitiere gi gik mopogore, chiemo mane nyalo go gi okang' moko mopogore mabiro nyime. Magi nwaweyo, to wawegi nang'o nikech siasa. Wang'iye gima wanyalo timo manyalo kelo lokruok ne ngima oganda. Erokamano. Wakili.
En ni wamedo lamo mar mondo mi ka Nyasaye oyie to okel gimiluongo ni koth mar mondo mi wayud godo konyruok, nikech kuma piny odhiye sani adieri odhi bedo matek ka dipo ni pod oro ni medo dhi mbele, ni ma ok wayudo kaka wachwoyo chiemo e lowo to dichopo kama koro chiemo gi gik ni onge, kendo wanyalo neno mana gik maneno timore Turkana cha nyalo biro nyaka karwa ka. To moloyo duto en ni kik waling, wamiwa thuolo mar mondo mi wawuo ka gintiere gima rach wawach gima rach mar mondo mi ka en about sundo piny owacho to piny owacho onego sundi mar mondo gik moko bed machiegni. Erokamano ahinya. Ka kitieke no, wach ema gero piny. Ka diponi nitiere samoro moko kuom gigo ma bende chando chuny jopiny, jotelo ma bende noyiere lo jopiny, onego bedni chung' kod jopiny sama weche tek mok ni gin joma dewo mana dwachgi giwegi.